Ero kamano nyanyi kwara moga jwang arwaki ni machiegni ka india chenro ni endi mar bende ka indi go mpaka gi jotelo mago kawuono an ka Migori e Siruti Awendo constituency kata bende sub county e Migori county kawendo abro go mpaka gi nyadeni man batha ka indi ng'isa ni en owuon en ng'awa en gi lek mane ne oganda go iki mawuok e county onogo ma Migori ka inyalo ng'iso ni in wuon nyinge ng'awa? Gi nyinga tiluonga ni Lavender Achieng. Yes. Anya Migori Suna West Oruba Ragana Ward Oruba Keyo Village. Yes. Lavender motelo ne romo mak sani endi awinjo ka ilieko ni nigi kanyo endi olap dhogi ndong ne kom moro en kom mane? Olap dhoga ndong ne kom mar women rep. Kata bedo jatelo mag mine mar county ma Migori kae. Ang'o miyiero ni ichung' ne ma joma mine ok idwa bedo kata MP moro? Ayiero chung' ne joma mine nikech ka an owuon anyathi manyako to abedo mama wa mopidhowa. Koro anyathi modongo e lwet miyo. To ang'eyo kaka ot miyo en gima ng'ongo ahinya e ot. Wuoro wich ot but wich ok nyal tiyo ka onge ng'ut. Koro women rep ni adwaro bedo nikech wira ma anyathi manyako kendo amiyo kama antiere ni. To adwa ni mondo abed gi opportunity mar telo kendo chung' ne mine wetena nikech shida magikadhe ang'eyo. Inyalo ng'iso ni ng'eni nyathi manyako ka in gi lek mar bedo jatelo kama endi ng'iso ni isego buk migi kamoro sama ibiro dhi lwaro kom ni endi ibiro ni mondo bende ing'ini sombi gi kanye titim ang'o field ka endi mar bende sombi inyalo ng'iso sigandi matin mar somo? Lavender mwenyewe somo nyaka mbalariany. To kochako gi piny akadho primary asomo Kenya High School. Koro anyako moyiecho buk. Ma dhi e university mar Southeastern Kenya University kuma some political science and sociology. To political science and sociology as a faculty I deal with the government and sociology deals with the society. Koro kaluwore gi somba mathis gi ng'eyo mar jogweng' aneno ni anyalo tiyo gi mayude buk ka gi experience gi support maru mondo mi akel dongruok e dalawa. Ibiro chung' ne joma mine kendo joma mine biro miyo gima dho kisungu luongo ni authority mokwongo. Ineno gap mane Migori kama miyo wacho ni wuon nyaka idhi ichung' ne joma mine kelnegi dongruok. To kiseyiero kamano en dongruok mane biro kelne joma mine kapo ni yudo komno ni mar bende women rep Migori county kaendi? Mokwongo gap mar joma mine sani kaka Kenya dhi mine we are being a target of femicide madhi mbele. To mine be we are the biggest target of gender-based violence. There is a lot ma we experience as women ma we can understand within ourselves. Kendo gimoro pandemic moro be madhi mbele ma is not being highlighted. Single motherhood. Wabedo gi udi ma mine matelo mang'eny kabisa. Kendo yudo ni nyithindo mathindo ma jo higa 20 higa 19 oyudore in that situation. To kaka an adwaro ni mondo we bridge the gap. We make sure ni ka both osebedo to wanyalo kongo mualosi muayud lokruok. Single motherhood ni it is one of my strongest point nikech kata wuone tho mine dong gi nyithindo mine wagi wakaw gi e yo mane. Koro ne an chunya iye adwaro chung' ne joma mine mondo ang'i kama wuoche diogigo amiyo aserwako wuoch mon ang'eyo kama wuoche dicho godo to mane gima omiyo awuok oko kawacho ni adwa bedo women rep. Antiere kendo gi lek ne joma mine ni nyiwa ma Migori nyiwa ma Kaluo gi nyiwa ma Kenya obed represented gi jok ma they are proud. I want to my leadership style I want it to be an aspirational leadership. Adwa nyiso nyithindwa mathindo ni somo ber. Nikech society Kenya sani nitiere kaka we are vying waweyo somo. I want to be an example ni as a lady you can do much more
than just choose your body to survive. Koro, those are some of the things that are really pushing me mondo mi alar komni. Ang'ama miyo, aseneno trend madhi mbele. To I want to adwa konyo mondo mi wawuothe yo ma kelonwa morte kendo kelo dongruok ne joma mine. Migori duong' kendo bende oganda mane olaro komno endi thuolo mokalo bende thoth. Idwa tiyo gi yo mane mondo idonje komni? Mokwongo hie anyako manya a youth. Adwaro tiyo gi youth wetena. Adwa ni youth obed gi geno kuoma kapok mine obedo gi geno kuoma. Ka youth osebedo gi geno kuoma, tajwa chakadhi ne joma mine, ayuagi machiegni mondo gibed gi geno kuoma. Wuonewa be wiya ok bi wil godo nikech anyathi manyako pod anyalo kier. Wuone naketo machiegni mondo mi ginyisa kaka nyalo wuotho. Migori duong' kendo kom malaro ni oselar gi jok ma umgi pek moinga. To kaki wacho niya, wuoth mar miles mang'eny chakore gi step achiel. Gondama achiel. Ondamo na ochakore kawuono. Kawuono ilanda yanga ni biro dhi bedo women rep ma bende sani endi lek ni gombo ni donji e higa no endi mabiro mar 2027 kanyo endi. Inyalo ng'isa ni bende isebedo kanyo gosiepe go eki kata bende isemako osiepe gi jogo eki manie loch sani endi koso ni chung kare kendi, to ka isemako kod gosiepe ting'iyo yo mane mbele ma in godo mar neno ni iyudo komno endi sama wi kata bende iyudo komno ma ok obayi kaka bende osebedo kotimo na joma moko? Mokwongo osiepena hie gin jopiny nikech amanyo tich mar jopiny. Koro atemo awuoyo gi jopiny. Kasebedo gosiepe gi jopiny, jopiny ema goyo ombulu. Ka giyiera nadonje e telo. To kaluowa kae party muhimu. Abro temo kaka dhano mondo mi alos gi jo party be. Mondo ka ginyalo miya opportunity. To dream na ok en attached to party. Ka party onyisa ni ooyo, pod antiere gi lek mar bedo women rep. Adwa timo gini ne jopiny ok ne jotelo. Koro kabro yudo support mar jotelo mbeleni, I will accept. Nikech I'm also looking for mentors. Adwaro jok manyalo mentor, adwaro jok manyalo siemo na yo, adwaro jok manyalo nyisa ni kik itim kama, gini timo kama. To focus na sani en kuom jopiny, nikech telo gima dhi timo, adhi tiyo ne jopiny. Adhi e tij jopiny, omiyo jotelo sani pok ayudo godo osiepe. Osiepe na gin jogo ombulu. Inyalo ng'isa ni to mine mag liete, ok adhano achiegni tieko, mine go eki ma mond liete, to in to gini in chenro mane ma iseketo negi kata bedo ni pok iloso agenda kamano ini kata ka manifesto magi, to in gi lek mare ma mine go eki ma jogo eki ma onge chuogi ma bende luongore ni mond kiye? Mond kiye an gi agendas mang'eny. Mokwongo, I think ni abro keto focus mara e gimiluongo ni financial literacy. Abro dwaro ni mondo minewa obed gi ng'eyo ahinya e wi pesa gi kaka pesa tiyo gi kaka imanyo pesa. Antiere financial literacy an godo is one of my biggest point for mine mag kiye, nikech loans donjo makelo tungni ne minegi. Koro adwa ni kata ka osebedo wabro tema nena mondo miwa wageng'. Koro mara maduong' en loso kodgi e wi tich pesa, ng'eyo tich pesa, kaka pesa tiyo, kaka iloso pesa. Kendo kaka ndalo dhi, ka ponono ni adonje kom, antiere gi lek ni abro Migori ka wan jopur. Wabiro bedo gi factories ma process gik machalo rabuon, omuogo wan godo ka. Rabolo Migori ka kodhigo chiek tiuso ma 620. My dream en ni akel kambi mabro konyo mondo mi our production obed monetized. Wawe keto our agricultural produce obed mar for substance use only. Ni wapuro titiyo godo e dala. Wapuro to waboko duma, wauso siling' 10. Mano ok lekna. Lekna en ni wapur, water gigi e kambi, walos pesa.
Sae matin weche thoth. Abiro luongi mondo go mpaka gi AJ Media ko bedo piny mos. Mondo ing'isa manifesto magi migombo ni chieng' moro achiel ichopie lek. Wach mogik ne bende jogo iki ma jodak ma Migori. Ago erokamano ne jodalawa ma Migori. Achungo kaka nyaru ne chunya hao bedo Women Rep 2027. To ng'wejno ok abi nyalo. Adwa bedo Women Rep mar Migori County. Une munyalo miya gino. Akwayo ni mondo bed gi geno kuoma nikech an gi chir e gima nyalo timo. Nyalona antiere gi chir, koro beduru gi geno kuoma mondo mi uchop lekna mondo an be achop leku. Erouru kamano, mad Nyasaye omed bedo kodu. Erokamano nyaka nyikora moga jwang' ma indi en achiel kuom nyirene ka mine lap dhoge ndong ne kom kata Women Rep no indi ma Migori County. Mano indi makelo giko mar twak kode ka indi abiro luonge mondo bende ogo mbaka kodwa achiel kachiel kwa bedo piny kode mondo ng'isa mathoth. Kaka pile nyinga na Jwang Junior ma indi na JMA komakore kod Homa Bay TV riti masani.